OIMORE kamora ma intiere mabende yudo godo Ramogi Tv odhiambo masani kuma bende wantiero koda weche manyien mopogore mabende wa ikoni achiel kuomgi enik mar jopuonjre abich mabende nowito ngimagi e gwenge ma Eldoret ka bende piny owacho keto singo mopogore mar konyo familia margi kanyakla koda paro ngima margi. Wang'eyo bende weche mag oula kata koth mabende koro okelo midhiero pacho kae. Weche momiyo pek gin magi. We have given a target to KRA of 3 trillion this year. I know it is achievable. Jatend piny William Ruto wacho ni en gi yie ni KRA dichopo lek mare mar choko usuru maromo trillion 2.7 e giko hiko muom ma higa 2023 2024. Nyumba moja ile tulikuwa tumeweka vitu vyote, chakula na nguo, ikasombwa na maji. Koth mapek machwe pacho kendi medo kelo midhiero e gwenge mopogore. Na tunaomba kwa moyo ambao uko ukiomboleza, tukisema pole na pole tena. Lit Gikuyo okwako aluora maskun primar ma Arap Moi gwenge ma Eldoret ikinde mano bag alamo gik ne ringre jopuonjre abich mano wito ngimagi juma mokalo. Weche gi yudo kokalo mbui marwa mano ma Facebook kanyakla kod YouTube Ramogi TV. Beni nyalo cholonwa ote magi kokalo lai marwa mar ote machuok ma en 23600 machiegni e weche manyien mag OIMORE. Nyinga Jailieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Ng'ato achielo wito ngimane e gweng' ma Junda e Kisauni Mombasa bang' ot rumbore kuome kaluwore gi koth mapek manochako chwe seche mag otieno nyaka piny orugo kawuono. En gino mabende norocho chenro mag wuoth e apaya ma Kibarani e seche mag okinyi bang' pi oula pong'o apayano mabende tudo gwenge ma Changamwe kod Chula ma Mombasa. Joja oko nigi ler mathoth kowuok e kaunti no. Chenro mag wuoth ne orochre gwenge mopogore e kaunti ma Mombasa bang' koth mapek chwe e otieno mangima. Weg gache kaachiel kod jogo mawuotho gi tiendgi ne obedo gi tich matek kaluwore gi pi oula mane opong'o thoth apeyni ka apaya ma Kibarani en achiel kuom kuonde ma pi ne opong'o. Kaluwore gi kodhno, ng'at achiel ne owito ngimane e gweng' ma Junda e Kisauni bang' ot mane entiere ruombore kuome ka ot machielo ne bende uruombore piny e gweng' ma kambi Kikuyu e od bura Manyali. Mapampa zimejaa kwa mlango ya geti yangu Ziwa la Ng'ombe. Sasa mitaro imezibwa, tumeambiwa imechokorwa, maji itaingia, maji imeblock kila mahali. Serikali imesema hakuna almino, lakini hii mvua ya siku moja imejaa karibu almino. Je, kifuliza kama wiki moja itakuwa ni hatari. Kwa hivyo serikali ishughulie mambo na almino. Isisahau ikisema kuwa almino hakuna. Mwanzo ilitangazwa kuwa El Nino iko, wakatenga pesa. Hizi pesa zilitengwa kwa sababu ya majanga kama haya. Je, alipotangaza kuwa hakuna El Nino tena, hizi pesa zilirudi kwenye mifuko ama bado zilitengwa ikiwa bado ni za hii madhara? Jodak e gweng' maziwa la Ng'ombe mabende pi oula ne odonjo nyaka e utegi koro ywak ne tend kaunti mondo mi orangie yo machielo manyalo rakore gi masiche mikelo gi pi oula. Leta hatari kwa sababu ya watu kutembea na pia magari na watu vidogo na maji ni mengi. Kwa hivyo serikali ifanye bidii kutafuta njia, yani njia nyingi ndio wakati kama huu wakabiliane nao. Tatizo kubwa, kaunti haina sheria ya utupaji takataka kwa sababu takataka zinatupwa kila sehemu. Mvua inaponyesha inabeba zile takataka zote inajaza kwenye mitaro. Kwa hivyo mtaro hata kama unafaa kupitisha maji, utapitisha maji kwa muda mchache ishaziba. Achiel kuom chenro magidwane oketie maino en mano mar choko taka mikoni dino odundu mag tero pi taka. Kaunti kuje na sheria ya kutupa takataka. Make sure kuwa sehemu zote ambazo ni town center ziko na sehemu za kuweka takataka. Nyumba zote za wapangaji ziko na sehemu za kuweka takataka, kwa sababu saa hii ukitembea pembasi zimeziba mitaro. Sasa Mr. MCA Hamisi Nyota, gavana wetu Abdi Swamad ametuacha hivi na amesema ya kwamba
atabadilisha. Hatujaona mabadiliko. Pesa zenye zimetengwa sioni vijana wakitengeneza hizo mitaro. Magi timore bang' tend kaunti ma Mombasa e bwo migao mar gero udi koda peini koni ne gisetimo ikruok makare bang' kane jokor lwasi oyango ni koth mapek mar El Nino ne kidek chwe e pacho ka. Tumeweza kuassess na mainjinia wakatoa wasia wao, wakasema lazima hizi ziweze kuwa expanded. Sasa wana zimekuwa expanded na maji hapa sasa yatapita vizuri. We have done drainage preparedness, some of them construction, some of them cleaning. One of the major areas where we have done a big box culvert, a twin box culvert, where my minister goes through, is the Kashani Bridge, which is barely 700 meters from here. Mombasa yangu, because kuna kazi kubwa amefanya siku za nyuma, na tunatarajia because tuna expect the third phase to be launched soon, na tunajua kuwa hii itasaidia pakubwa kuweza kusafisha mitaro na hata mitaa yetu kuondoa taka na kuwezesha maji ya mvua kupita. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Komachiele ni koth mapek mamedo chwe gwenge mopogore pacho ka sani koro osechako kelo midhiero. Familia mohew 100 odong' ma onge kar jot e gwenge matigania kaunti ma Meru tok pi oula muomo udegi. Kaka Joyce Oduor lero, miyo moro mapek nde kalapapla oreso motere od thieth tok ambulance manoting'e mokechuodho e kaunti ma Isiolo. Ne en koth mapek manochako chwe otieno ma piny orugodo kawuono e gwenge matigania West kaunti ma Meru, gino makoro miyo familia mohew 100 sani koro dong' maonge kar jot tok pi oula muomo udigi. Midhiero makamano koro weyo familia go maonge chiemo, kuonde nindo to kata lewni duto pi oula oywero. Kaluwore kod jodak makono, pi oula bende hinyo chal mar ngimagi kaluwore ni oywero liete, oywero puothegi, okelo kute kod pi mochido madum maracha. Nyumba moja ile tulikuwa tumeweka vitu vyote, chakula na nguo, ikaenda ikasombwa na maji, ikaanguka, ikabomoka. Kijana yule alikuwa amebaki ndani, akatoka tu, alinusurika tu kwa upeo wa nini wa nywele tu hivyo. Kutoka last week maji naingia kwa maboma. Sasa ile maji imeingia kwa maboma, unahamia kwa jirani yule yako karibu, maji na wafuata mpaka huko. Sasa kama sasa hizi nimeama mboma kama 4. Sasa hata nimechoka, hata nimeacha manguo kila mahali. Mfugo yangu ingine imepotea, hata sijaona, ni ng'ombe tu nimeona moja. Alafu ukiangalia hii imeleta madhara mingi. Mpaka imefukua hiyo manyumba za wafu, yani unakuta yani hata imeharibu mahali hata iwezi tajika sahi. Hata kuku mwenye alikuwa tumemvuga alipepea njuu, alipepea na maji njuu. Tukawa hatuna chakula yote ilienda na maji. Watoto karibu wasombo na maji. Jodak makono koro kwayo sirikal mondo ternegi kony mapiyo mar chiemo, ongede mag nindo kod lewni. Ka jalup County Commissioner matigania West Faith Murage be koro kwayo jodak makono obeda kicha kosingo mar tero negi kony kowuok kuom jomsalaba makwara. Sasa saa hii sisi hatuna nguo, hatuna chakula, mahali hata ya kulala, mattress sote, blanket sote zimeloa maji, zingine hata zimebeba viatu ya kijana ya shule na hata uniform siliana la maji. Sasa hivi bila niko hapa mimi niko desperate, niko na watoto, sijui ni aje nitanjimundu sasa kuanzia saa hii na sina mapato kwa sasa. Ombi langu ni vile serikali walisema tu wametenga pesa ya kusaidia in case maneno kama haya yakitokea. Kwa hivyo naomba mimi nikuwa muadhiriwa kabisa, ndio mimi nimeadhirika. Serikali iniangalie, hata ikiwezekana kuanzia siku ya leo tu, chakula hakuna, hata kijana hana nguo na hata mama hana nguo. Kile naweza promise tukiwa na wapi nani James? Yes. Hapa ofisi ya mheshimiwa. Yes. Ni tutafute chakula haraka iwezekanavyo, na najua tukishirikiana na ofisi ya mheshimiwa, yes, tutapata chakula. Na mimi mwenyewe nitaileta wapi? Kuhakikisha wenye tumeorodhesha wamefaidika. Kaunti ma Isiolo, miyo moro mapek e gwenge ma Malkadaka e sub-county ma Garbatula e kaunti ma Isiolo mane dwaro thieth mapiyo oresi kod kalapapla tok ambulance mane tere e od thieth ma Isiolo County Teaching and Referral Hospital moko e chuodho e gwenge ma Kulamawe nikech koth mapek mosebedo ka chwe e gwenge go e jumani.
Chenro mar reso miyo nono timo kod nywako lwedo mar tim Martin County ma Isiolo, Northern Rangelands Trust NRT kod Lewa Wildlife Conservancy mane olgolo kalapapla. The patient had I think complication of pregnancy. She could not deliver normally because she was fully dilated from around 1 in the morning. The patient have arrived stable. It is being managed at the County Referral Hospital at the Department of Maternity. We are reviewing right now, and we will take care of the patient definitely. She's in a stable condition as we speak right now. E County Manaroka, County Commissioner Isaac Masinde kwayo jodak makono mondo ritre maber e kinde mag koth. Masinde mano loso e apisi mare ochiwo siem ne jodak e wi moko kuom gik monego githegre godo kaka buok e tie yien e seche ma koth chwe, kalo aora kata keto jamni okala aora e kind weche mamoko. Nataka nichukue nafasi hii kwanza ni hakikishie wakaaji wa Narok kwamba as a county sisi tuko macho, tumeweka measures, mikakati ya kuhakikisha kwamba mvua ikinyesha watu wetu wako safe. Kwa hivyo nataka kuhimiza wananchi wote wakati mvua inanyesha wakuwe macho, wasikae tu kwa nyumba na wajaribu kuhakikisha kwamba wasifuke mito wakati mvua imenyesha. Hata wala ambao wanaendesha magari wakati mvua inanyesha wakiona maji imekuwa mingi, let them not try to kufuka. E juma mokalo, jolony e koro chal mar kor lwasi nowacho ni koth mapek podi biro medo chwe e pachoka. Joyce Oduor, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto wacho ni en gi yie ni duol mochung'ne choko osuru KRA dhi chopo lek mare mar choko trilion 3 e giko hiko muom ma 2023-2024. Ruto manodhialo nyasi mar odiechieng' jogo osuru e boma Mombasa owacho ni goyo osuru e yo kende mar konyo sirkal chwalo chenro mag dongruok ne jopiny. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero, Ruto nyiso jopiny mondo bi oket sirkal tesre e wi chenro mag dongruok bang' chulo osuru. Kao loso e kinde nyasi mar dhialo odiechieng' jogo osuru e pacho kae, jatend piny Dr. William Ruto onyiso geno mare ni duol mochung'ne choko osuru KRA dhi chopo lek mare mar choko osuru maromo trilion 3 e giko higani. We have given a target to KRA of 3 trillion this year. I know it is achievable. I know it's doable. And next year, I know we can do 4 trillion. I am looking at the day when we will not have any fiscal deficits. And it is not too far from now. Because if everybody paid their bit, we would not need all the fiscal deficits that we have. If everybody paid their bit. Duol mar KRA osebedo kod wich bar mar chopo lek makamano e kinde ma jopiny, riwruoge mag jotich, riwruok mar Azimio kod jotend dinde osebedo kaseyo William Ruto kuom thung'o oganda jo Kenya kod osuru. Mana kaka pile, Ruto odhi nyime kod yalo injili mar jiwo ji duto mondo chulo osuru kaka yo mar siro piny owacho e chwalo chenro mage mag dongruok kaachiel gi bero ngima jopiny. Your Excellency, domestic resource mobilization remains a major source of long-term financing for sustainable development across the world. Independence, our sovereignty, is when we can manage our own affairs, when we can meet all our obligations, when we can pay for all the services that are due to us and fund all that we need in Kenya. Kata kamano, Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua osingo mar neno ni osuru mag jopiny oti kodo e yo makare kendo kwayo jopiny mondo ket sirikal tesre mar yudo dongruok bang' golo osuru. Those of us in the executive who work under the president have very clear and unequivocal instructions from the president that all taxes, all funds collected from taxpayers and given to us through appropriation by the National Assembly must be used prudently and for the purpose for which they have been raised. We must all pay tax. And once we are paid tax, let us demand from government that our taxes are used in the proper manner. They are not stolen, they are not corruptly used,
they are used in the proper manner. I am really looking for that day when we all pay tax and demand from government that that tax is used. Mopogore kod sirikal mar Jubilee, piny owacho mar Kenya Kwanza oloko tanga e chenro mare maneno ni girwako osuru duto e okapu margi. Kaluwore kod jatend piny William Ruto, piny owacho mare ok bi sando joma oyud kod ketho mar pondo ne chulo osuru, kar mano gibiro timo twak kodgi. There is still a lot of money out there. There are still many people who are not paying tax. Slowly but surely we will speak to them, we will talk to them, we will encourage them, we will work with them until we all pay tax. That's all we need to do. The rest can be achieved. So, and as I have said, it doesn't have to be punitive, it doesn't have to amount to harassment, but we must be firm, we must be decisive, and everybody must keep their part of the bargain. Maena taro kod kinde machien kuma duol mar KRA ne tiyo kod obila e mako kendo sando weg kembe mane isayo kod dhanjo ne chulo osuru, kaka seneta ma Nakuru Tabitha Karanja mar kambi loso amuna mar Keroche. E komachielo, jalup jatend piny Rigathi Gachagua odok ne jatende e wi seyo mosebedo kaluwore e wi tiyo kod omenda makore lach e timo limbe e pinje ma oko. Gachagua wacho ni limbe makamago osechako nyago olemo kuom ywayo joket mwandu kod jolimbe mawuok e pinje ma oko, gino madhi bero uchumi. Because of anchoring the country properly in the international stage, Kenya is now the destination of choice for investors and for tourists. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jotend migepe puodho chendo mar gero yawo mamoko pacho kae kanyakla kod bero kuonde mag mapi chokore maromo 4,000 mano mar jiwo bedo koda pi e gwenge mapacho. Chendo ni oyangi ni dhi kao bilion 83 moting'o gero yawo 25 madito e gwenge motwo, kendo kanyakla igeno ni gidhi chiwo maromo lita milion 353 mag pi mabiro konyo udi 600,000. E konyo e wach lokruok kor lwasi, jatend migawo biro kawo ting' mar kaunti ariyo kendo telo ne chendo mar pidho yiende mar chopo lek mar pidho yiende maromo bilion 15 ka chop higa 2032. Kingi Charles mar adek kod jaode Malkia Camilla otieko limbe margi mar ndalo 4 pacho kae. Jotelo ariyo go nowuok pacho ka kokalo paw ndeke ma Moi Mombasa tok limo kuonde ywayo welo mopogore e kaunti no. Limbe Kingi Charles mar adek en mano jiwo tudruok e kind piny Kenya kod mano mar Ingereza, ka jatelo no kod jatend piny William Ruto osingo mar medo jiwo osiep e kind pinje ariyogo. Kingi kod Malkia ne wuothe koth mane goyo boma Mombasa ka gitieko limbe margi pacho kae. E odiechieng'ni jotelo go nolimo kuonde mopogore e bomano. Kingi nochako odiechieng'ni kod limo Mombasa Memorial Cathedral, kama norome kod jotend dini e gwenge makadho wadh nam chumbi. Jotend dini gi nopimone Kingi manoten kod jotend migepe Musalia Mudavadi tich magisebedo ka gitimo kuom higni 15 mar jiwo weche kwe, arita, kanyakla kod dongruok mag gwengego mokiko dinde mopogore. Tok romoni nodhi nyaka mskit ma Mandhri, kama nowuothe matin kong'iyo kit gedono kapok otudre kod jaode Malkia Camilla e limbe margi mogik mar odiechieng'ni. Ne gibudho kanyakla kuom kinde e kar limbe ma Fort Jesus ka gimor kod gedono kod gigo ma ochung' ne historia mar piny Kenya kanyakla kod kite e bero bomano. Kapo gidhi e paw ndeke ma Moi e bomano ma Mombasa, giwacho ni gibende giyude mit mar idho tuk-tuk. Kata kamano, ne ok ginyal dhi mabor kaluwore koda koth mapek mane chwe e bomano. Joma noyudo thuolo matudore kod Kingi ne nigi mor ne thuolo makamano ma thoth ji ok yudi e ngimagi. It felt so good explaining my project. It was just an awesome experience. Gikone to board mochung' ne chwalo omenda mag somo ne jopuonjre mag mbalariany mano HELB otieko chenro mar yango hola mibiro mi jopuonjre mantiere higi mokwongo mar somo kod kuonde tiegruok mano mag TVET kokale lai manyien mar chwalo omenda go. Kaluwore kod barua mowuok ka migawo mar somo, omenda go ibiro chwal ne jopuonjre mopuodh
kwayo magi e mbalariany kod agulu mag bengi magi kochakore tarik 7 dwe mar 11 higani. Jopuonjre kwayo mondo oneni nonro magi mag bengi mane gichiwo e kinde ndikruok nitiere kare. Ma itimore seche ma jopuonjre mag mbalariany mopogore osebedo ka ng'anyo ka gisundo HELB mondo ogol omenda mag somo ne jopuonjre. We have focused extensively on funding education. If you compare last year, the education budget last year was 545 billion. This year, including what we have factored in the supplementary that is now in Parliament, it is improving from 545 billion to 690 billion. A whole 145 billion additional money for our education. And this is deliberate. It is deliberate because we believe every child in Kenya should have a chance at life by making sure that they have access to education. Jagoro mongirore bad migao mar arita kwe pacho ka Dr. Raymond Omolo osingo ne jolupo matiyo gi nam lolwe arita makare e kinde magidhi nyime gi chenroge mapile mag lupo. Omolo bende owacho ni piny owacho ni kod chenro matieko sand mobila ma Uganda osebedo ka chandogo jolupo ma Kenya e nam lolwe. Jagoro maongirore e bad migao mar arita kwe Dr. Raymond Omolo mane oyuoro e nyasi mar choko omenda mar gero skul sekondar ma Kakemba e chula Mfangano e kar chudo bura ma Suba North ne osingo ne jolupo matiyo gi nam lolwe ni arita margi biro bedo makare mana ka jatend piny Kenya William Ruto ne osingo negi e kinde mane otimo limbe e chulano kane oyango chenro ma piny owacho nego mar medo gero kambi obila ma Kenya Coast Guard e chula Mfangano kaka yor medo jiwo arita mag jolupo matiyo kod nam lolwe. We have the Kenya Coast Guard Service that is under me, and we gave our commitment that we'll be establishing an additional point for the Coast Guard Service on the island. Already there's a process of doing a similar point in Homa Bay, but we need to do that for this island so that we take care of the biggest challenge that we are having of insecurity for our fishermen. Dr. Omolo mane oten gi moko kuom jogoro maongirore e bede migepe mag piny owacho ne okoni chenro te mag dongruok mane jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ne jodak e chula Mfangano kod gwenge mamoko e kaunti ni biro tieke mapiyo mondo jopiny ochak winjo bergi. Wabiro gi PS mochung' ne barabara. At least mondo ne ni ok ni ka president osewuok to contract to wuok. So that onyalo dok gi report to wacho ni tich adhi mbele kata ka nitie ng'ikruok na tunajenga fish landing sites hapa Wakula. Fish landing site ambayo itakuwa na cooling facility, mnafanya processing ya samaki, mnachukua barafu, kuna mahali yenu hapo ya kujipanga kama wavuvi na pia wamama, na ita cost over 100 million. Nataka kuwa guarantee hiyo fish landing site itajengwa within the coming months. Nyandiwa pia tutafanya landing site ambao ni kwa mheshimiwa, so that we empower the community ya Homa Bay na the entire community ya Luo Nyanza. Moko kuom jod bura mobalo gi duond bura mar ODM kendo sani tiyo machiegni kod jatend piny ne oramo ni pod gibiro medo tiyo machiegni kod sirikal mondo dongruok ochop ne jopiny. Sani phase 1 tie kaka joduo was a lot back for a long time. We need to concentrate on developing and mentoring our people, and I owe nobody any apology for making that choice. It's a choice that I'll stick to until the next election. Nyoja neno ngat moro State House Ray na neno Opio Wandayi no wadhi State House gi Iwa akiani chiema ni mose no iye no we ode. Important kiwajo gogo gi iye igi ibende we mari ni chie ka jod bura mamoko bende ne omedo jiwo oganda Luo mondo osir lwedo motegno jatend piny William Ruto. And I want to urge you people, mkiona mahali mnasaidika si mnakaribia. PS wakati kuna vacancies kama ya polisi kama hizo zingine mingi za serikali, weka mingi kwa hao watu wako. Waeke wengi sana ili waanze kusikia joto ya serikali. To look at you in the high 2027. Mututoroke na mukatae kutupigia kura.
so that we know as a people kama ni nyinyi ni watu ya kurudisha shukrani, ni watu ya kurudisha mkono, na ni watu ya kufanya urafiki. Na heshima ile tunawapatia ni kwamba wakati wa peperu walinyanyasa wasee wetu watalai, wakakuja kutupwa kuasi ndio wakufe, amukuachilia wakufe, mliwalisha mkawachunga, wakakuwa watu hadi siku ile walirudi nyumbani. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nen lit kod kuyo seche mar ingre nyithinda Beach manowito ngimagi e pi nochope skul primar ma Arap Moi e boma ma Eldoret ne alam makende. Nyithindo go nonego tim penj margi mar klas 8 kendo ne gin moko kuom nyithinda 10 mokwongo mane timo maber e skundno. Lit mar wito nyathi, janyuol ema winjo ahinya. Ne en lit kod kuyo e kinde ma jonyuol, wede kod osiepe ne oneno ringre nyithindo mane otho e pi. Jotich mag msalaba marakwar ne oyudo tich matek mar bedo johocho mag jogo mane lit osaso kaluwore kod tho mar nyithindogo. Sababu tunajiuliza maswali, mbona ni watoto werevu from index 1 to index 5? So ni tuko na uchungu sana. Nyithindogo Godwin Kiprono, Anthony Kirwa Kipto, Evans Kiplimo Koech, Abel Kipkemoi kod Caleb Kirui ne gin nyithindo mariek ni mar ne gimako namba 1 nyaka Beach e penj margi mane ondik gi godo mar timo penj maduong' mar klas 8. Mano bende ne omiyo jonyuol kod jopuonj oketo geno maduong' kuomgi kaluwore kod duoko no majaber. Walikuwa wanaitwa top cream katika shule. Hawa vijana watano walikuwa index number 1 mpaka number 5 wote. Mtoto wangu pastor alikuwa amenipromise atakuwa daktari. Hata sina la kusema sana, niko na usito sana. Jonyuol kane loso ne olero ni nyaka sani pok oyangore gima ne otimore mane omiyo nyithindogi owito ngimagi. Alikuwa ananiambia nitakuwa pilot, nataka nisomee niendeshe ndege. Chukua mtoto, nilileta mtoto akiwa hai na kuja chukua akiwa ameenda. Jatend magawa mar Amazement Park Nixon Koimur bende ne oyuoro e kopo mar ringre nyithindogo ma okwang'uono jonyuol kod jok mane oyuoro ikno. Nzi wetu wasikue wanashangaa uko nje juu ya mambo kama hiyo. Jotelo bende mane otelnegi kod gavana ma Uasin Gishu Jonathan B kod jaod bura ma Moi Chepkonga ne oyuoro ikno ma okwayo mondo ji okware ng'uono ni mar gima ne otimore ne en ajali. Eric Ounda, Ramogi TV. En penjo mabende pod anyuola kanyakla kod familia jopuonjre go pod penjore gimomiyo masira makamano de yud nyithindgi ainyanya e kinde machalo koda mage kabenda yudo thoth otemagu mag kuyo ne familia no kabendo kwayo negi mano kanyiro horruok e kinde machalo koda maendi. Pod antiere koda otema moko mago mantiere kokale Facebook page marwa kod otema chuoka Raf Wuod Joyala iwacho ni kaka piline no weche manyien kentiere game yala serikal mondo koro okel pesa manoket thenge ne oula mondo okony jo Kenya. Owino mako nondi Wuod Gemulamba neno chenro maler kabisa. Inyisa kendi ni mano Kennedy Ngadia Kiswahili matek weche manyien to mit ndi. Wacho ni kuku amebeba maji namna hii ma ok pi emotingo gweno. Wacho ni chakinuona nyako ma Mombasa na geno ni Blackie timo gimo winjo bedi ni otimoga. Kabende kang'iyo otema chuoki wacho ni yom yogurt mit moralenya mano kanyero Professor Robert Ouko Wuoda Sembo Kamito kentiere Dandora Phase 4 iwacho ni luwo weche manyien e yo no makare kabisa. Wadhi mane yueyo machuok pod waduogo gima thoth kikidhi mabor. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe.
unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1366. Shabiki.com kanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330. Wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli. Ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. To bet! Riwruok mar mine molony e alwora ma Nyanza koro geto jiwo joma mine e alworano e wi weche dongruok bang' sidho ayanga riwruogno e nyasi manokelo kanyakla jotelo mopogore ma pachoka. Kaka James Okoth lero, riwruogni mar Professional Association of Nyanza Women kata PANY igeno ni dhi chwalo chenro mag dongruoge e sectors mopogore e Nyanza kod alwora mare. Jambetre mar piny Amerika, Meg Whitman, jatend migao mar weche tudruok Eliud Owalo, gin moko kuom welo mane ochopo e nyasi mar yango riwruog jolony mar joma mine e alwora ma Nyanza. Karibu sana. Romono nokelo jolony ma joma mine e sectors mopogore, kagitwak e wi chenro mopogore mag jiwo joma mine e alwora ma Nyanza e weche tudruok. Etwak mare, jambetre ma piny Amerika no pako tend joma mine kendo jiwo jokanyo kuom okang' magikawno. And I think it's super important not to be afraid, not to be worried about failing. You've got to try and you've got to show the world that you can do it. And my experience is every time I put a woman in a job at my companies that I ran, they were worried, they weren't sure they could do it, but they did an amazing job. So, I like to say, you go girls. Kotwak bang' chako ayanga riwruok ma bende iluongo ni PANY Women e yo machuok, jalup jakom Rose Nyamunga no lero ni gichano chwalo chenro mag dongruok kochakre e kor gwenge nyaka counties te makaluo. Ng'ato ka ng'ato biro bedo gi an agenda. Agenda ni no itime in your village, to it should be also reflected in your sub-county, in your county, and some of them will affect our region as a whole. So, wakelo wabet kamora chiel kaka mine gi one agenda ni we must support each other. Oro chakre kawuono to ena wuoth aching kiny wantie Maseno University ka wapidho yien, wabro pidho yiende ma okalo 1,000 ka wan be wawacho go ni wan be wan e conversation mar climate action, wadwa dok chien mondo watudre gi migepi mang'iyo ni to alwora wa chalo yo manade. Adwa wacho kendo maler ni Waziri Eliud Owalo ene patron marwa
mar pany women. Okwa joma mine mondo okaw omenda mag hola ahinya to ma piny owacho chwalo e kinde ma joma mine e alwora ma Nyanza bende koro nigi geno mar yudo sir e wechegi mag dongruok kokalo e riwruok manyien mar pany women. Be part and parcel of our transformational agenda in this region by way of the economy. We believe that the economy of this region has got great potential, and working in partnership with you people from the private sector, our foreign partners, we are able to turn around the economy of this region. And we have said we are going to change the paradigm in this region so that we focus more on the economy as opposed to retrogressive politics. That is what we want to do moving forward. Related to all this is opportunities available in various facets of government. We have got many funds. The Women Enterprise Fund, of course the Hustler Fund, the Youth Enterprise Fund. Let us encourage our people to access those funds. James Sokoth, Ramogi TV. Chendo mag wuoth okethore apaya mawuok Siaya kochomo Nyadorero kinyi ma kawuono bang' jopuonjre masome bad mbalere ma Jaramogi Oginga Odinga boma ma Siaya bago ng'anyo kendo loro apaya no kaluwore koda chal marach mar arita e mbalariany no. Jopuonjre go kotenegi kod Oduor Simon olero ni ndalo manok mokalo osebed kimonjogi gi jomaundu ma ok ging'eyo kendo kwalo simbegi mag ong'we yamo, kompyuta kaachiel koda gige kanisa. Gilero ni dichuo mane gimako otieno ma piny orugodo kawuono kendo tere apis jorit ma mbalariany go ne owe mano kanyero ka koro gitudo jorit go kanyakla kod jomaundu. Samangano nodonjo ato na nene oyudo ka chunga chata penye ni jamaa unaenda wapi akanidanganya ati yeye ni first year oriere administration block tapenye ndio mango koni to kan en first year the hostel security ochunga chaka nene ok nie ginindo e gichunge ginene karido ramwalo kucho aneno ko chunge the hostel to security bo chunge kora wacho ni chal ni jogo ng'ani makodhi donja ge madhi timore awuok adhi nindo ka giksa uchiel tigo chona ni ng'ato muno jinindo kwa dhi tayudo ka comrade osegoyo kete kanyacha to security okawe ma ono ang'eni piny ru administration biri kawe ka gigo kinyi ting'isa ni security owe ng'acha. Before all those things happened, there was a student that was beaten down the forest. So we want the administration to tell us what is happening. We are giving them 2 hours. Kama hawezi address, tutachukua action kwa mkono yetu. We are losing so many things. We first lost a television, we lost laptops, we've lost church mixers. Now people are coming here trying to rape our own ladies. Comrades who have always paid. Insecurity issues is here. If they are not going to change the security is here, then we are going to demand that we be taken to main campus where security is. We cannot come here to be dumped here where there is a lot of insecurity, yet our lives are in danger. Comrades power! Comrades power! Moko kuom oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho ma Migori oketo kenge makare mar neno ni chendo mar choko pach oganda e weche dongruok otim e yo makare mondo oganda oyud thuolo mar golo pachgi. Jojoma lero no matut. Chike ma pacho ka yango nywando pacho oganda e chendogo mag dongruok kaka ginoero ma ochuno. Chike mata sirikand loj gwenge mabende ong'ere kaka County Government Act 2012 bende dwaro ni pacho oganda nyaka koro kaw e seche duto ma itimo chendogo mag dongruok ma oting'o mano ma loso budget. Kata kamano, moko kuom oganda e kaunti ma Migori pod ywak ni pacho oganda ok osebed kinywando makare e dongruok ma itimo kod piny owacho e kaunti ma Migori. To nitie jodongo moko mok nya winjo English. To nego bed ni manyo yo moro men bende ogolo godo pache e pesa ne nikech ma pesa jopiny. Koro miyo wawacho niya migawo motenore gi weche mag kawo pach jopiny moso e budget sako e Migori County ka giyie mondo be gitim gini e yo makare. Koro ne wakwa en participation gi onego tim chakre village level mondo japiny ong'e nang'o matimre gwengi ke joma ng'eny onge information. Moko kuom jokanyo maketogo mag oganda e kaunti ma Migori wacho gan mathoth pok oyudo thuolo mar golo pachgi e chendogo mag dongruok to ahinya mano mar budget. Chenro mar kawo pach jopiny e loso budget mar omenda ma Migori County ka osebedo kok time yo makare. Nyocha wabedo gi mor ka jatelo mochung' ne weche mag kawo budget luongo ni budget chair committee nowacho maber ni wang' ne gidwa time yo makare. Tadwa mi kuom ranyisi manotim rongo olok kumitime chenro
kodong dakika 10 to ji onego bed ni chako timo chenro. Mano nyiso ni oganda mano yudo thuolo mondo mi ochop kanyo ne gin oganda matin. Giwani bende chenro mar kawo pach oganda itimo kamoro achiel e sub counties koro osemiyo oganda mathoth ok nyud thuolo mag golo pachgi e chenrogo mag dongruok. Okaw gini odhi okete e sub county headquarter. Sub counties headquarters ng'enyne gibor gitung' piny koni gi koni. Oganda ok yudo thuolo makare mondo mi gichop kanyo e wang' sa. Wagombo mondo bede village level, up to village level. Nikech ka kotere kumidhe mtoka to jibo complain ni wionge ang'owa, gionge fare gang'o. To kokele diere kan, nikech samoro wadil gi jok matin mane nyalo afford, to jok modong' ka, mind gi, gin gi wisdom mantie gik manonego giwachi, ma ok ginyal chopo nikech fare, but kado kete machiegni, to de gichopo. Bende giwacho ni obo kaka mano mar budget madwa ni oganda koro gol pachgi bende ok oseber ka imiyo oganda motelo ne chenrono ka bende ma imiyo oganda mochopo mondo koro gol pachgi ok nitie kod ler mathoth e gigo eko ma onego gigol e pachgi. Ng'oni gima ji dwa discuss ni buk ma ji dwa ng'iyo ni obuk mang'ongo to thuolo mimiyou mondo mi udhi through bugni en thuolo matin mok unyal ng'iyo gimoro ka gimoro. Koro nwang'o ka kinde munyalo kawo mondo mi uwach weche motenore gik mane bugno te. Kalure kod ywak bende koro chenro mar kawo pach oganda osebed ka itime kaunti ma Migori. Riwruogno ma ong'ere kaka Forum for Civil Participation in Governance osendiko notbono ma Migori ka gichiwo ng'ur margi e wi mayo mar chenro mar kawo pach oganda e paro mar chik mar omenda ma ong'ere kaka Finance Bill 2023 ne otim e gwego mag Rongo. E barua ne giwacho ni chenro ni mar kawo pach oganda e gwego mag Rongo ok ne otim makare. Wera ni kama ne olandi ni chenro machal kod ma ne onego tim ok ema ne otim e chenro ni mar kawo pach oganda. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopur e gwenge ma ol Kalawe kaunti ma Nyandarua kwano lal kaluwore koda repe masik ketho mwandu e puothe. Jodago wacho ni repego nowuok koa e nam ma ol Bolosat kod yawo ma Makindu ka giwuoyo kinde mane giyudo chiemb kony koa kuom piny owacho. Giywago medruok repe ma bende oseketho puothe kendo weyo gi nono kata bed ni gin jopur mosebedo ka loso chiembgi owuon. Koro gikwayo riwruog jorit le bungu KWS mondo chop mapiyo resgi ka bende gidwaro mondo ochulgi kuom lal ma gisebedo ka giyudo. Wach manosir kod jaod bura ma kaunti no Faith Gitau. Open. Mama waona akuire. Sisi hatujaletewa chakula kwa sababu hatulimangi, sisi ni wakulima hodari. Lakini kuna viboko iko hapa kwa damu imekula chakula zetu zote ambaye hakuna kitu tutafuna hata kimoja. Sisi tutaomba serikali ya national government. Tafadhali ondoeni hizi viboko kwa sababu sisi tuko na hasara ya kutosha na hasara mingi ambaye hatutafuna kitu. Second, hii wanyama wametuletea hata ujinga. Watoto wetu wakienda shule, hakuna mtoto anaweza enda shule kama saa 2 haijafika kwa sababu hii viboko inarudi kwa maji saa 1:30. Kwa hivyo watoto wetu wote wanaendaga saa 2. Nikafikiria ni vizuri niwaletee chakula ya kukula, na in addition tuko na village kwa side hii ambayo inakaa watu wa kutoka Bali, Turkana, Bali, within the country wanakuja hapa, wamekaa hapa na hawana mashamba ya kulima. Kwa hivyo leo nimewaletea chakula, sio kusema ati hawa ni wavivu, ni vile wako na shida kubwa sana. Ikiwa chakula zao zimekuliwa na viboko, hawana chakula ya kupatia hata watoto jioni. Jalup County Commissioner Maluanda Abraham Kemboi notayo chenro mar ketho yedhe mamero ji chiro ma Kimaswe Homo mabendo jiwo jodak mondo otimo hala makelo dongruok. Kemboi olero ni yedhe mamero ji osemiyo dongruok odok chien e alworano ka thoth jodak makanyo ketho saa e kuonde meuse yedhego kama bende gichane timbe maundu. Kemboi kachiel koda ruodhi mag sub county Maluanda ne otiayo mach masinde mag apar mag Gopunda Nyasore kachiel koda puko oko liters maromo 200 mag kong changa mabende ne gichoko e kuonde mimadhe kong'o mopogore. Babu, leo asubuhi nilikuwa hapo karibu saa 12:30 asubuhi, napata zaidi ya walevi 20 wamekaa hapo. Wengine wanasokota bangi, wengine wanavuta chang'aa. Sasa nikashangaa, mahindi iko kwa shamba inafaa ipaliliwe,
Hawa watu ambao wamelewa hiyo saa 12 asubuhi watafanya kazi gani? Kwa hivyo hii hatutakubaliana. Tumeelewana na landlord, hata landlord pia naye amesema amemchokesha. So tumeelewana na landlord, huyo mama ahame, atoke hapo. Kwa hivyo mama akihama, na hakikisha hii kima ya kwamba maneno ya changa hapa itakoma. Ukiamua ya kwamba wewe ni mkulima, kwa sababu hapa kila mtu anajua tofauti ya bangi na mahindi na maharagwe. Tusikuja kwa shamba utuambie haujui hii kitu ilimea namna gani. Lazima tubadilishe jamii yetu ya hapa Kima, ya kule Shembero, ya kule Kwanda na Luanda kwa ujumla. Hiyo tumeamua. Na ni sisi tutafanya hiyo kazi pamoja na hawa wazee. Yo, mtu wangu ni aje? Vipi? Ko freshi? Niko poa. Umejipanga leo? Mimi ni mtu wa view sasa mbaya sana. Wewe ni mse view sasa mbaya. Kabisa. Una watchingi nini on view sasa bro? Beki. Na Morio best yangu pia alikuanga Inspector Mwala. Saa zile nataka nione zile wakati alikuwa. Narudi tu kwa view sasa. Wagwan bro, wagwan. Napenda hivyo. Unaweza cheza na *487 *3 hash. Wagwan. Chezeni na view sasa. You never know. Ni wewe ndio unaweza kuwa napata next, na nikipata umejipanga, unakuona ka lunch mtu yangu. Vile boys wangu hapa hivi nice, si ndio? Hata sasa hii naenda kula nyama. Noma. Kila wiki, kila mwezi, mamilioni. Bedo ni ng'ato nikod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. New Stay Soft Addict Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Addict Concentrate. Also available in convenient sachets. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Tubets, min shabiki na nade kuplace tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Wang jowi mari ma ihero kendo igeno. Ramogi TV yango higni 2 e yamo. Kuom mano, wan kod chenro mar arieya mar duoko erokamano kendo riwore kod johera magwa e kaunti ma Siaya kod Homa Bay. Nikech e Ramogi TV kae, wan gi adiera ni ngima en mwandu. Wabo bedo kod nyasi mar chiwo thieth ne joneno magwa, kendo wabiro bago budho mar atipo. Kaeto, watieko kod alam mar goyo erokamano ni Nyasaye kuom tayowa e higni gi duto. Jolendo magwa muhero kaka Lynn Ramogi, Stella Brenda Nyathi Ochieng, DJ Kolo, DJ Vic, Nginja the Entertainer, Min Jake, Ruth Nyajemo, to kod mamoko biro bedo kodwa e wuodhni. To mondo nyasi odhi makare, ka wakelo mor kod ilo ne jonenowa. Ka in jawala, riwruok mok mar piny owacho, kata kar tiegruok, inyalo riwri kodwa ka ioro ote ramogi@royalmedia.co.ke. Bi wariwre kanyakla ka wakelo ber, mor to kod puonj ne oganda luo. Golo mar rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Bandaso, Tabule, Bilia Bear, Johnny Junior, kod mamoko
riwore to mana etiedero. Kawa banjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Kanda tezo watengo bolingo nangai. Riwri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana etiedero. Ngeso kangeso, saparo diambo, mana Ramogi TV. Gisani wantiere pao tuke kumatuke mag Safaricom chapadimba ochomo Bomet gina kuru giko odirani. Maromo timbe paro koda uchiel mawuoke hoho marokak dhi piem e tukego. Odiechieng' makinye pao tuke masili Bwet Kabianga High School makericho dhi gocho gi Ololunga Manarok e tugo mokwongo korka jomachuo. E tugo mar ariyo Lesa Hill Academy Makajiado dhi rado gi tim mar pacho Kamungei FC. Korka jomanyiri joloch Makajiado Tembea FC korene tugo e kindgi kod Blue Hills makericho e Kames Mwondo mawuok Bomet gocho gi All Melil. Anajaribu kuingia msichana jenda nambari 16. Anaingia huko. Anaingia kabisa. Jezi nambari 5 anafanya kazi yake. Timar Kenya mar mine mar hoki ogole tuke maglaro thuolo mar dhichune Afrika e Olympic mahiga manyien bankano logi gola chiel kuom nono kod piny Nigeria odhiambo makawuono. Tugo nono go Pretoria e piny Afrika mamilambo. Kapten ma Kenya Lin Kitsang owacho ni gisepuonjore kuom makosa manegitimo momiyo nologi gi Nigeria. Nigeria koro emodonjo e final. More time. Yep, and unfortunate deflection of the Kenyan stick there into the goal over her goalkeeper. Well, Good. we didn't think these from Nigeria. They've made it through to the final of AFCON 2023. First team to do, is it? Yes, it's not, but anyway, it's the results that we get. I would like to congratulate Nigeria for their win. They really fought for it, and I think best luck for my team, tough luck. We live to fight another day. Yes, we'll take our lessons, and as I've said earlier, we live to fight another day. Seriously. Hey, how does that feel? I feel so happy, so proud of the ladies, so proud of my coaches, the federation, in fact Nigeria. I'm so proud, I'm so happy. Well, from the first matches, initially, if you remember, I talked about the weather. The weather, we're not used to that weather. It was so cold, and we had to adjust, and we're not used to the field. Gikanye mawanga walore godo godhiambo masani to bendo kanyal wuok kapok asomo ote magi Jorim kawuok Ahero iwacho ni Ramogi mit ni kabisa kendo mori mokalo. Otieno Amwono mano wuod Nyahera ibendi wacho ni neno Ramogi TV yono iro makare. Onyango kawuok Migori iwacho ni gomos ne jogo eko mabende owito nyithige madaruoth Nyasaye oket chunygi kama okwe. Ramogi Joram owiyo gao mar wuod Ahero iwacho kanyero ni ibende iluo weche manyien e yono makare. Safi Maril Mudhoni na mume wako Eric Otieno iwacho kanyero ni ubende umor kuneno Ramogi TV. Ojaji Franklin Ward Koga ikaw mos ne Sofia Kinyi kawuok Kombewa. Pamela iwacho neno Ramogi maler ka intiere seme Kombewa. Ja kitungu achiel kende ma Kombewa erokamano ahinya. Toldo mano kawuok Bondo
nyore nen iwacho ni nyoro nen ong'er kawuono rao kiny obiro bedo bim kosango matimore jaduka ma Homa Bay kochiai kwayo hai maber ne Jeremiah mano mar Nyanjanja Secondary School mano e penj nero mar form 4 ma bende biro chakore kanyero e juma manyien kamana inya kuom ote mari ka ote machielo ma bende aneno kendie inyisa kendi ni amor kod weche manyien mago mag OIMORE amor kod weche mabende olandi kata kamanero en mana kuyo ema bende nitiere wabende koth odinonwa e ot odhiambo makawuono kata kamanero waneno mana weche manyien mabende timore mosna pama ma wagwan mano wuoda wasi bodero kamana hinya imor kaneno Ramogi TV Pamela ma kantiere mawego ero kamana hinya kabende ibendo Tieno Junior iwacho ni gomos ne familia ma owito johera mage Maika wuoka e dala ma Kiambu iwacho ni neno wakende luwa e yono ero makare kabisa Nicholas Ogutu kantiere mbala riany mama Seno wangjowi Ramogi chopo no yono makare wach nyithindo mano owito ngimage ema koro iwacho ni omako dho ginind kod kwe Jadu igoyo mos ne nyithindo abichgo kanyakla kod jonyuol mage kabende yinyisa ni abenda kwayo mos ne jonyuol mowito nyithige mano Vincent Oyowe mawuok Ugenya ukwala ero kamana hinya kuom ote magi e kind ote goduto te mabende odonjonwa kokale yor ote machuok mano SMS kanyakla kod mago mabende yoronwa e mbui magwa maga Ramogi TV alore gi kanyo nyinga Jailieta helo jogo e koduto te mabende konyo e tayo chenro ni mano kokale producer Lindsay kanyakla kod jogo duto te mabende nitiere studio kendie motingo kanyero jogo eko mabende nitiere e picha jogo eko mantiere auto cue nyinga Jailieta jaloko marwa osebedo Elizabeth Otieno bedgo tieno maber